opposition in parliament. Esejegi majatend piny migosi William Ruto dhi nyime gi rakore gi apaka mag siasa mondo mi bi yiere kendo e yiero maduong' mabiro chung' mar jalupne Ngire Kithure Kindiki kaka jal ma bende obiro dok godo e yiero no nyuolo penjo mopogore opogore. Wachni ojimbo mokalo pogruok e weche mag siasa mamalo ka osiepe koro dok ir jogo ma bende ne gineno kaka jawasigi mondo mi gichagi bedo osiepe kendo. Ka olure gi jogo mantiere machiegni gi jalup jatend piny gi jatend piny en ni Kindiki nyaka koro ti mana matek mondo mi jatende William Ruto bed kode gi geno kendo dok kode e yiero kaka jalupne. Wach ma bende omiyo Kindiki owuon bende osechako ridore ka owacho ni kata mana en bende en ng'at ma bende ni kod mbi kendo ok en ng'at mayot. Kindiki owuon bende wacho ni wachno omiyo okale tembe mathoth kama oting'o akweda ma bende oyudo ka owuok kuom jotelo makwedo sirikal ma oke gwenge mag Mount Kenya kama owuoke. Kata kamano Kimani Ichung'wah to wacho ni dwaro nitie mondo misir Kindiki kendo mondo chung' kendo. Hiyo ni interest ya watu, na mara mingi ukiangalia ni katelo wa kisiasa ndio wanaleta hisabu hii yote, na ukiangalia yote ni mambo ya mwisho inakuja tu mambo ya corruption, sio mambo ya governance. Inatakaga mtu ambaye ana maono lakini haionekani.